Ni bende Monica mano nyapenj ma bende wiyo timo jere ene mo ong'eyo kaka wechegi Monica Kiragu ema ng'eyo kaka wechegi ringo kane koro mine power erokamano ahinya erokamano ahinya biti piny luo ochom kanye mana kama Ken Mugano yienge cha nikech mana ichal gima en chuny wach to samoro pacha moro wuonda ni pod ok wang'eyo gima wadwaro kaka oganda luo. Erokamano ada nanuo mana kumo wachono kaka oganda luo wan kanan apa ni pok wafwenya ni wan kanan to be okapar ni jatendwa ma osenindo ne nyalo wewa kumarach kuma wewa ber to kanye monego wabedi kaka oganda luo. An ka wacho pacha to kanya gomba ahinya ni josiasa gi omiwa direction nikech gise mislead wa for a long time. Ka wayiero jotelo wayiera jotelo gi tich ma gisetimo mane gima ne pani babu puonjowa wang'adi mana matin wayier jotelo gi tich ma gisetimo samoro ana tiera Ramogi FM kato kata Ramogi TV kato ro moro lor nana dhi amany kuma rangwe kaka do dhi manyane kuom rang'isi kuom rang'isi aonge gi NGCDF aonge gi NGAF aonge gi allocation ma County Revenue Fund aonge go en ang'o midhi tigo kaka rapim mar nyalo gi thocha timni nikech sami manyo kom mida manyo nyaka bed ni nitie achiel ariyo adek moko misetime gweng'i kuro okay. To moloyo maduong' to timni an apani gondruok mantiere ni onego wawe nikech wadhi ketho saa mang'eny sani endi kwa wacha adier jatelo manyawuok kaluo ka ni dwa chung dwa laro kom gi Rais William Ruto to onge baba wan osetemo dibicho tamore to manyalo wuok ni dwa temo sani to onge magi jok madhi kethonwa saa kwa bagni to direction to sewenwa. It is either wa support Rais William Ruto nekech kanyo kaka oganda luo ema wane gi nafas jok madwa dhi kumachielo to kochacha wasewinjo kaka giwacho gisepogore 55 wan kaka oganda luo waonge nafas kanyo. Nafas ma wan godo en mana ka William Samoei Ruto ka to jotelo madwa bagowa ni waluora ora wadhi koni waseluoro igni 40 koro kanane wasechopo jotelo gi ok bimiwa direction ka gibagowa nikech ging'iyo mana interest gi wan wadwa ng'iyo jatelo matiyo ne kaluo ka ma serve interest wa kaka oganda luo. Koro ng'ama serve interest wa en ng'a kaka oganda luo en ng'a sani? An gi pacha en William Samoei Ruto koro mane kaka oganda luo nego warali behind nikech koro joko mondo bene manyonwa yorwa kaka onego waluw kaka oganda luo jomage joko en ng'a? Okay. Sama wawacho dhowa ni kaka dholuo ne wadhumne wakuodho wechewa kaka joot achiel donge mar ang'o momiyo joko wadwaro ni ong'adnwa our destiny as a community? Ok awacho ni joko ong'adnwa destiny wa kaka community. Ing'e ni gikone duto te wamanyo telo be emomiyo wagomba kani telo ema wamanyo to ka telo ni ema wamanyo nyaka wang'i direction madhi tero wa telo ni e yo mayot emomiyo ana wacho ni ng'anya tero wa telo ni e yo mayot en mana koma nitie kochecha koma ne babo wewano ok awacho ni en momanywa direction but gima wacho kendo maduong' en ni jotelo gi gisebagowa wan kaka oganda luo onego wang'i kuma interest wa is being served machanganyiko ng'eny ka to tich matimore be waneno koro DJ hapana leta mchanganyiko hapana leta machanganyiko koro onego wewa walu jatelo mwaneno katiyo to kila ng'ato chunga bath tich mosetimo mage jok mwadwa ni walu direction mamiyowa. Okay. Kamano. Ng'amo kotiyo? Dhi dala kosok dhi. Otek jowa.